Kamoro moro ma intie jere Malolwe TV en kinde makare ma indie chino mar kutu mar wach kod an Jeff Olumbaka. Achiel ka chielo odiochieng' ma kawuono antiere kod jagoro maduong' mar Kupete Kisumu County. Obiro nyiso nyinge kaeto obiro loso e weche go mag chenro manyien mar somo kata the new curriculum ka achiel kod ng'ikruok ma bende osebetie koni kod kocha makelo ywaruok ne chenro machalo kama inde rwaki studio. Mosoga ndawo mondi nyisi duto nyinge en Zablon Olicha Wange an jagoro maduong' ma Kupete na riwruok ma jopuonj mar post primary e Kisumu County. Erokamano ahinya Zablon arwaki kendo agoni erokamano kuom kawo thuolo achiel kachiel mar biro e studio kaendi. Jatelo nyiswa ni to chenro manyien mar somo ni eri kata kwaketo gi dho ngere to new curriculum. Waneno ka ywak nitie koni kod kocha. Waneno ka sani koro duol riwruok manyien ma bende koro ne chak pinge kata kwede en nat. Maendi nyiso nang'o? Ikruok onge kosango matimore. Ikruok kuntie malong'o miluongo ni 2663 ni. Yes. 2663 kana asawacho ni en gima miluongo ni competence based curriculum. Yes. Curriculum madhi ng'iyo gima nyathi is competent in. Odhi identify talent ne chon. Then chako modify talent no. Mondo kik wa waste resources. Ni wapuonjo ng'ato dhi bedo daktar. To nyalo bedo kata ja history. Koro 2663 ni en higni ariyo e preschool. En higni auchiel e primary. Igi secondary ne higni auchiel moting'o lower secondary higni ang'wen gi higni ariyo higher. Then a university nyathi mbalariany nyathi dhi tieko higni adek. Koro nosetimni piloting to launching no binti mula next year. To sani koro wan gi gimoro biluongo ni ko jo class 1 osechako that new curriculum already. To piloting ni kata kit nitime pok waneno the results of that piloting. Koro nowacho ni gigi giri knigo nikech ka piloting ka ema koro penjo osechako wuokie mang'eny. Seche ma wuoyo ni jo class achiel gi jo nursery mosechako program ni pod onge kata buk achiel, pod gitiyo gi buge machon ka. To buge machon ka osewach ni sani koro gin obsolete. Yani gionge ok nyal ti kodgi e curriculum based ni. Manyiso ni nyaka sani wacho ni nitie buge manyien mapok okel. To nyithindo to osechako somo already. Nyithindo osechako somo e nursery, iluongo ni what grade, lower grade 1 or lower grade in pre-primary and something like that. I get class achiel to nyithindo somo e class ariyo already. To so far onge buge at all. Buge gi ng'ama nego beni kel. Sirikal onego ni publishers mag sirikal osegine buge ka jo curriculum osemiyo gi content. Then osegol kata book moro ma odine nyocha wayudo communication from kama nyathi na somo ilo ni Makini school. Wacho ni sani pod buge onge, ka giyudo buge to gibiro oro no wan jonyuol. So far iyudo ka buge machon ka ema pod jopuonj be tiyogo. Koro wan jonyuol ok nyal keto nyathi ma onge buk. To bro chuno wacho ni ka buge ma nyithindo tiyogo cha mondo wapuonj gigo. Koro mano is already causing confusion. Nikech nyiso ni objectives ma new curriculum ok wadhi wa achieve. Mar ariyo mana kapok iwuok kar buge kanyo jatelo da penye ni to buge ma onge gi nikech aneno kata ka ondike e obok ma pacho ka ni lack of materials. Onge e skunde moko to nitie moseyude koso onge onge kamoro amora nyaka e bookshop. Meso en gima pok ondike. En gima pok kata kosendike to kara pok obiro e bookshop. Pok kiteme wuotho ine e book moro mondik ni 2663. Normally buge ko ndik ti boneno kata ondik ni 844 approved 844 curriculum. Kata sani mana kiwuotho kata ndara kae but stage kae kata dhi e bookshop kama waindi nitie penj gi nedwaro book ma 2663 manja class achiel ogibinyisi kata achiel. To penjo gi be usegolo ne ministry mochungo. Wase penjo sani koro gima wantie go sani nitie transition ni ema koro wakia ni koro penji an mina Abdalla poko bedo vetted kata koso bedo poko chamo muma kata penji matiangi. Sani nitie lack of, though you are supposed to be given ni perpetual continuity cha, but there is a gimowacho ni information gap. Koro mae momiyo jo wetewa ma iluongo ni kan utimo di social nyogo koko ka wacho nang'o ni we are not being consulted. Na wacho ni gimoro dwaro ni gimoro kichako manyien ji duto miluongo ni stakeholders obed piny to konyere paro. To kok wanyal konyere paro ni ginyi jo KICC motendi ng'ato ni Dr. Joan ema koro timo gige kende. To ministry gi permanent secretary be ng'ino nyal miyo advice nikech gibede gi kia pok ja kero huru o approve ni gina nyono mna vetting make joted bi
migape. Yes, to permanent secretaries kiluongo ni nango chande. Principal secretary. Yeah, gin be koro sani gibeta they are not sure ka gibro dwok gi kata ok bi dwok gi. Koro there is gimiluongo ni information gap ma one stakeholders to kata jopuonj dipenje jopuonj puonja ango kai ung'eyo gimo puonjo gi kia training mane wacho ni buka jopuonj gi train gise train to ka gise train adi to mise gise train gi romo nyithi skunde go kata nyithindo ma ntie skunde go nikech sani the whole Kenya jo class achiel gi jo nursery duto timo 2663 to kane wawacho chon ni kata chon chande ne nitie issues mek buge ne okrom eri kata kapok biro kata jopuonj ne buge okrom ba matiangi koro mane masani koro ni interior no bukre ni wuotho e skunde ka skunde ko wacho ni yawa an buge na se oro pesa jotend skunde go mapoko nyiewo koro ko dhi skul to ng'iyo ni ungi buge adi no angi buge ariyo kata nyithindo 40 koro chako blame jotelo ne mok nyiew buge koro nyoro nyagi kawo tenda national government nyoka otenda ma government koro ma oro buge seche ma wuyo ni aparo ni nyoro kata Kisumu kae on Jumapili jo nyeji ka buge ka sub county ikelo nigi buge jo form 1 gi jo primary idhi pog gi yes koro nikech koro gikawo to address the shortage mantie at 4663 ne ma tu sisi dhigonge buge mipogo gi kata Jumapili ni mowuyo ni nye buge ipogo buge nyopoga wasi kocha buge nyipogo town kai my head teachers make primary gi secondary nye dhi choko buge go to buge go ibi nyose chako nyithindo mago buge 844 ok buge 2663 yeah mondo mi apenje Zabulon ni maindi ni chiero mabende ne ok en gimo chaki nyoro to itime kawuono en gima no sebed gode paro kendo sebed ka ibedo kod romo kata buche koni kod kocha ka irango wach mar chiero manyien mar somo mar 2663 ngikruok ni eri bedo ni ajo kiwacho ni samoro weche mag transition ni sani eri jatend migawo ma chama mar weche mag somo Dr. Matiang'i koro wuok wende amede paro ni mai mokelo ngikruok ni eri koso en mana gima ne nitie kata debe ni onge lokruok penji ni sadi kaka nyalo wuondi penji ni nigi shida sani pesa onge pesa onge kamora mora serikal go dhier bang' kwa timo elections ariyo ma last year cha serikal onge pesa to ni kis curriculum ni mai curriculum madwaro ni pesa nyaka bedie competency based ikidoge to gimoni competence based nyaka iket pesa kando midhi train go jopuonj midhi ndiko godo jopuonj midhi loso godo curriculum midhi nyiewo godo curriculum kitere skunde all those facilities skunde be nyaka med gero sani yes nyaka skunde med gero pesa no ema sani no en gimoro mwa kudha emi yo kata jopuonj sani wa nyoro nyewe wachno ni heads moko mano mi okete in school poko megdi pesa as per the CBA na serikal onge pesa gik mang'eny ma wone obeni timo school ka poko timo serikal onge pesa to gima gitimo en mana borrowing there's a lot of borrowing matimre mos koro warito ka ginyalo wacho ni to sisi ni ber giwuogi pinje mamoko ok fund mana kaka jaduong' kero mo yodongo notimo gi 844 noketo kano chako 844 no dhi loka manyo wacho ni koro wadwaro gimoro ma dhi keto nyathi ok bi manyo tich nyathi bedo self employed kane ogolo to 763 yes koro joloka Canada America o mie pesa mathino chako to jaduong' Kibaki be kane biro gi free secondary education owacho ni karat dhi nyathi athia kose yera 2 or 3 nyithindo duto dogoso waneno ka jodonge moti kaka murage girodo ke school jagri 83 donge to kano setimo kamano tineno ka jiu chako ringo biro mie pesa iwinjo nyaka Bill Clinton obiro gi Bill Clinton Foundation ka chiwe pesa koro serikal kini kata jatelo kamoro kichako gimoro manyien to nyaka nyis oganda ni gini dhi ber kamae to dhi konyo kamae kore kanya to nyalo biro to fund to kasa ni ka biro gi pesa no to serikal ma sani pod Kenya kaka tungni ponitie ok one stable polo jogo be polo luori pesa nyalo timrango inyalo cham mana kaka notimre gi free primary education pesa no or ndiyo no cham free secondary no cham ba jomo ka paro no mak jomo ko tere jotend sikunde no cham ko soma no cham ibaro case mano mako jo TSC madongo ka kina okodo nyiso nyingi yes nyomba ko jo TSC mako no tuegi moko par pod nie jela nyaka kawuono yes koro 2663 ni kawa wuoyo 2663 baro pesa mang'eny ma serikal kendo ok nyal Zabulon ka watieko mi okang' mokwongo ka indi to wach mi wacho ni kelo ng'ikruok mapek en omenda ema onge yes obro kawiyo matin ka itwa duoge chendo mar ariyo ma indi en kuku mar wach
Kamoro moro maintie jarama Lulu TV Mind Nchino mar kuku mar wach kadiponi koka idonjo no achiel kachiel Mind Nchino mikelo ni koran Jeff Lombaka antiere studio kod jagoro maduong' mar Kupete bade ma Kisumu County abro mi thuolo mondo mi onyisu nyinge ka bende twak ma kawuono thor mar wach en weche go mag chenro manyien mar somo kata the new curriculum ma en 2-6-3 ka bende koro wawuoke aboro ang'wen achaka rwaki studio moso ganda wa wach ni amoso kendo Nero kamananya Zablo na chaka rwaki studio kanwa dhi yuyo to ni wacho ni gima osekelo ng'ikruok ahinya en nok mar omenda monego be nitiyo godo ka wawe wach mar omenda ni eri be nano kayuak nitiere wacho ni nitiere nok mar jopuonj adieri mar wach ni eri ni kanye wach jopuonj no chako ywak chon wasbedo kwa ywak gi jo mondiko jopuonj lo ni Teacher Service Commission tema omiyo kasi ma wuoyo wach buge chane ta deko kar omenda nango nikech omenda ni ema solve everything ene motimo kila kitu jopuonj no ok nyal ndiki nango nikech jopuonge pesa mindiko gigo unlike chon kana guoke university awuok ni tan gi barua tinge lweta matera ni dhi Kisumu Day dhi puonj Kisumu Day to tinde ngato guoke university to tieko ta higni auchiel kapok ondiki to teaching gi medicine magi tije moko mane ji yudo tich direct kan like kaka biye to sani koro ka omenda onge jopuonj be onge nikech sirikal onge pesa gima tinde sirikal timo en mana replacement to koro with the new curriculum biro dwaro jopuonj mohingo kata moko mane waonge godo ndalo kane wagine ne chande koro ema miyo wacho ni sirikal kik bed gi haraka onego pod gi waendelea tiyo gi moro miluongo na ngono cha 844 for another 3 or 4 years kok wanyal solve issues make pesa gi jopuonj kwa bende ko moro wabro mana replace gi to jopuonj mwadhi ndiko gi wandiko mana jopuonj mobedo trained gi curriculum machoncha awujo ni sani koro gikawo jopuonj moko gitere gi nene to kata jopuonj magitere training no pod ok oromo pod wabro bedo gi shortage to kan tie shortage the 2663 ok bedhi kamoro 844 no nyalo endelea kata nitie shortage nango nikech ne ji oseng'iyogo gimiseng'iyogo nitie kaka inyalo gaye min ribe team to gima koro manyien nenre ka gima utemo geng'o lokruok ok udwar change wan lokruok no wadwaro kabisa lokruok no wadwaro but ng'at madwaro no ng'at matimo gigo timo kendgi waneno gi jatend KICD miluongo ni Dr. Juan en kodhi e media en gima otimo en mlango en mana PR otemo wacho gi maber gini ber gini kama minister chabe mane wuok cha be ne jarikniga no girikni pio wai sani koro wan gi Amin Abdalla okay en mama moro ma jambetre wa hope no bro tero gik moko mos wangi loopholes mantie kapok waginene nikech we are dealing with a generation okodwa ketho ngima nyithindo ma bro bedo a whole generation no akagi obiyo gi karikala marach aya wabro chako wacho no produce doctors maricho iwinjo mana kanda lo mani kwa lupenchande no ketho a generation wa produce nyithindo moko ma dhi university to okong'eyo gima dhi timo ko this 2663 ni ka podonge buge to podonge jopuonj mano kwa waritre mondo waikre okinyal wuok ni dhigo abal to poketo swimming costume pokiketo life saver nyakiriti ni mikoro setting ka ni kura ready kore ka donjo ya ba to jatelo gima doni mondo mi page ni en how long nikech ano kata ka Kenya Institute of Curriculum Development bende wacho ni they need more time to okun very specific ni to time mudwaro ni en time frame mudwaro en gima romo meko wacho ni okwayo ni mondo mi omede thuolo matin en thuolo maromo eniga chiel eniga riyo kosen dweche gini gima me wacho gichake class achiel sani gi class ariyo wadwaro time nango ka Kenya Institute of Curriculum Development wuone ma poko kelo materials gini bene giwacho ni gidwaro mo gidwaro time ng'eyo ni en time maromo yes there is no crisis and I believe ananyalo wacho ni jogi ohore mos kata for the next 5 years yes nikech sani Kenya ok en Kenya education dwaro ga seche man stable kwano ang'io South Korea kane tie jatelo manyien mano biro 1963 no biro gi vision bo change South Korea economically and educationally dwaro a stable government, a stable country king'io Moi kane introduce 844 to an extent nentie a little bit of stability no yudo ka koro wasetimango tetu kucha mane jedungo chuko temo boge matin njonjo beche kose riembo koro yudo time makoro consolidate power ma was in 1985 was able to do what to launch it to sani Kenya seche mawuoyo ni kata 844 na ni book moro mar GHC Kiambu ndiko ni joluo
ma puonjo communities mopogore opogore. Bugno ndiko kanyo ni joluo ni magi gin tea workers, gitiyo nwa e chai. Ai Kikuyus ni magi are very big businessmen. Somali ni bugno ma class angwen. Yani sani ethnicity is much big higher. Gino ngiyo mna kabila mali. Ija dolo tingo mna kabila mali. Kenya sani one institution ma we lack imiluongo ni unity. Politically the truth is wokwanyalo wacho ni Kenya nigi president. Okay, nitie president ma law or accept. Iluongo ni legally accepted. To nitie issue of legitimacy. Nitie half of Kenya mung'eyo ni jatend gi cha en moro cha. Koro pod kwa bedo stable. Gini ne nyalo timre ndalo ma kwan wasegore 2007 mane koro Jaduong' Kibaki gi Raila ne prime minister gitiyo chande. A coalition government cha there was a little bit of stability mwanano ka gimoro timre. To sirikande ni ma pod koro waneno ka pod lweny timre kama ni. Ma yudo ka sani sirikal oseyiriji to 2022 sirikal be ng'iyo ni ng'ane be obidich mna gi mare ni nyaka yiere 2022 cha. Gimoka ket 44 kata 2663 ok bikete ginene obro bedo ni weche mag siasa bende weche mag siasa ifati kele maber koro weche siasa be odonje 2663 ni will be politically interfered with though okuber ni wa interfere education wise gi politics to kata jotendo kata jotend education gi osebile ka wacho ni kikwa ket siasa education to anta kwero ga ni awa wanyalo wuonde kikwa ket siasa to policies mang'eny me Kenya kae en ga mana siasa kata kitimo delocalization recently ibro popo na kwero ni awa ibro mana poki ka telo ma libemli moko ma ose fail ikelo nwa kae to wan jowa mabeyo gi emitero nwa gi kocha team le kata civil service yudo kana seje moko doctors wa mabeyo eme gitero kucha wan ginene kilwa ki ngieze gik moko ka police yudo kilwa police ndalo demonstration tikelo police madhine gowa as jatelo koro gik siasa konyo divorce from education kingi obuge manende kata 844 kijesi mase wacho chande ineno ko ndiko gi profile community ka jodon magi jok moiro lweny to gin mana jogi nene jopith ginene chai gi kahawa yet wan gi joduo mang'eny mapuonje mbarariany wan gi joduo mang'eny moko matugo mpira oko koro wawach ni gini dwaro seche ma bro bedo politically stable nyaka wabed gi reforms moko ma Jonasa gi wacho gi make electoral reforms nyaka wayier jatelo ma bro wacho ni jo Kenya duto yie ni jatelo ni wachope situation ma America ma kata ko yier ng'ato to wacho ni okay wawe oti then ng'ano nyalo gine ne policy to seche ma ng'ano bro biro gi kene onge pesa ma bro wuok loka kaka sane wacho ni onge political goodwill momiyo chenro ni riyo dhi nyime maber. Okay, theoretically to giwacho ni gidware but there is political no goodwill theoretically yugi mana kaka jatelo nyalo wacho ni an okadwa tribalism tiyudo tribalism then ntie issues me corruption entie podentie to endelea as long as corruption is there pesa okuibedo moromo en gimoro mong'ere gimo kaka Eurobond mo wisiko wacho mago gik mabiro hinyo gik affect nyaka education system the end result imparo maber impodo nyithindo ndalo 1963 1970 anka somo 1970s 78 mana dhionje class achiel kana somo public schools emanintie mang'eny academies ne onge sani academies ng'eny ma jok manyalo to nyithindo academy alafu jowa ma jotendwa gi ma preside over 2663 awacho ni nyithindo gi ok bitimo syllabus no nyithindo gi ok bitimo syllabus mane maluongo ni the tragedy of our education system in Kenya jok ma preside from the president to nyaka permanent secretaries idoni gin gi wuon gi some system moro nyithindo gi some system moro to wan jo public wan mwadhi consume this 2663 kagini ber onego bed ni nyithi kata Raila kata nyithi Uhuru betimo 2663 tineno nade jatelo awange ka wadhi ka watieko chenro iparo ni maindi nyiso nade kata en ranyisi mane ne nyithindo ma nitie skul nikech iwacho weche mathoth wacho ni omenda en achiel kuom weche makelo ng'ikruok kaindi iwacho ni onge political goodwill mondo mi chenro ni eriyo dhi nyime kaito wacho ni weche mag tiegruok bende pok ochiw maber ne jopuonje mondo mi ging'e ni to ang'o monego bed ni watimo gi chenro manyien mar somo ni eri bende urango ni nyithindo dhi hinyore e wach ni eri nyithindo bro hinyore emomiyo wacho no thima mos is true nigi wacho ni gichak gi lower classes ok gidwa chaka kama jaduong' Ker Moi mano ochako 844 gi class 8 gae to gichak gi lower classes to kata mondik maber ni nyathi ichako gi foundation maber kimiyo nyathi foundation marach tichaka kode marach throughout ngimane koro 2663 ni kata do wachake gi jo nursery gi jo class 1 gi 2 ni kok wamiyo gi the right materials ok wamiyo gi the right teachers the right environment we have wasted them
wase waste nyithindo gi thoroughly emomiyo wawacho ni pod ensure ni jo KICD oketo gigo onyiso ni skunde kaka kama nigi those infrastructure nigi jopuonj maromo kama nigi buge maromo kama it's true sani nitie pesa moro miluongo ni infrastructure funds pesa no yore skunde do you know ni pesa no kore mo the same ibro po kai skunde moro mara urachuodho mi 1 million to school moro kanyambara recently nano ko mi 45 million to kalo aparo ne luwore gi materials mantiere skunde mopogo samoro unu kaka skul ma intie untiere gi ABCD to skul moro onge go koro mar joka nyaka bed mang'eny moingo koso irango okay mago be nitie lakini kakipoge be oka akiani poge na nikech yudo kanyocha nya minister kapoko dhi ginene ne Mombasa wacho ni okay Shimo Latewa adhi miyo 100 million pesa dicha Mama Ngina adhi miyo to sani kinyo mumi Kisumu kai yes in fact the highest amount mumi Kisumu probably mana maseno nyawo no migi 10 million yes koro infrastructure funds no onego be samoro unu gi materials koro ma udo mana gi matene maporudo nikech part of the success ma 263 no is coming from the development man infrastructure don't massive wage koro nitie pesa man infrastructure no mabe pod wa believe ni opoge maber yes nikech seche moko waneno ni poge politically yes onego be ni nyiswa kama ni awa skunde ni dware no yudo kama to skunde moko apply to ituon skunde moko ituon moko ituon nikech ging'yo ipoge geographically because design Kisumu Central wasepogadi Kisumu East wasepogadi then kunde moko tipo apa ipuka ni okay iterio wang idhi kawo pesa ipuko sijui gine kule to wanto kai kama umiwa pesa mang'eny kabisa mna 2 million 4 million onge gimonyalo timo wawacho ni pod okadwa wacho ni political so long as pod wan gi issues ma iluongo ni perception ineno ni kocha joka yoni nyathi ka nyathi kich to kata ka ngotok ni gweno to ang'ing'yo mana ni nyathi ne ruchani to miyo kato mi mna bam tining'yo ng'acha to miya dundo iwinjo koro wan nyithi kich yes emo wasiku kwa tanga mano Zablon awinji mana ka wuok oko matine weche go kuma chendo manyien mar somo nyiso ni to nitiere union leaders kada jotelo mag riwruok magu ma bende sani nitiere siasa to bende gimako lemo e riwruok gi kidwaro ni mondo mi giwe achiel mondo gichimre gi tije achiel wachni uwache wan kaka kupet nowacho ni jogi noyier gi etamgi wan gi jotendwa adek jakombo miluongo ni Omboko Milemba noyombo e kom NASA e Muhaya wan gi Catherine Wabilianga no yombo as women rep Bungoma wan gi Ronald Tonui ni second term Bomet Central gi Jubilee to Ronald Tonui ne nie kata last term ne ntie ng'ama ne dwa gole onge to sani to kodo gol no wacho ni jogo tiek term gi matam gi rumo 2021 iwinjo koro gibibedo to contest to konyal golo kamano to sirikal to dwaro no golo sirikal oknyal mayiero no jotendwa iwinjo ma okel mokwongo Muchai ne ntie kanyo chon Muchai ne MP Kabete to ne jatend jagoro maduong' mar Kenya Bakers to ne deputy mar Atwoli Kotu mano ne ok giwuoye to tinde nikech process yonye ODM to sosem ni be mahinyo gi janatni nyo ODM omie nomination idwaro no gole kacha mondo nat kik bed gi ng'at moro ma the kwa hinya Omboko be oseneni wuoyi mathring'inyi MP Muhaya mane makoro be sirikal ni oluoro koro sirikal dwaro kaka yo ma suppress godo jogi koro ketno condition ni wariemb jogi ingoni tek mondo ketno conditions yet wan wang'eyo ka wanyalo yiero wan gi constitution marwa kaka yiero koro as much as is true ni jogi onego be ni wuok to koro onego be ni koro ichako hinywa sani already no sechak hinywa ma itero wa kone gi kone seche moko omendwa leo seche moko wacho ni nyalo we miyo omenda wa mana kuom jopuonjo duty ma sirikal ni ok onego be ni ging'iyo ni ng'ane ma ochung' ka ng'ane mochung' ka gin gi titiji jogi gin kaka political watchdogs gin gi konyo oganda gitiyo ni jopuonj to gitiyo ni kuonde moyier gi omiyo uri pen chike magu ma ok onego bed ni interference bidi yes lakini kiparo to sirikal to dwa ga jok mategno ahinya koro dwaro no katgi omiyo ni jogi koendelea bedo jotend jopuonj is one of the biggest bodies mag unions Kenya kai gin jo moko makok wachi ni ka ukinyi wiki next week jopuonj to education sector bedo paralyzed koro giluoro jopuonj koro nyaka ging'i kaka inyalo ginene jotend jopuonj yes erokamano ahinya Zablon agoni erokamano aduong' kuom biro achiel kachiel e TV mar Lolwe mondo mi losi kotenore kod chenro manyien mar somo ma bende en 2 6 6 3 ka wawuok e 8 4 4
Kawacha kwa ido thuolo bro luongi Ero mondo kamano. chako kod oganda wa e weche giki mag somo. Maendi ne Cook Marwach kod Jeff Lombaka. Gori tini oganda. Ero kamano kuom winjowa.